joma moko manyien. Erokamano. Ing'eni VOJ ka ninene nyoro X ni neno ka Santa Bao nowacho ni kara jo ODM ochako somo buge. Ole Kanchori. Kanchori. Ni joko wacho ni nyaka bede ni koro sani buge itimo ang'owa isomo. Manyiso to mana gimi neno keno wacho no. Aparo ni ODM nyalo keto odgi. Pile wasebet ko wacho ka ni ODM must put his house in order. To ginya time ka gidhi e mbui ka gidhi wuoyo kuchuchu. Nyaka gidhi gibed giwegi e chama mondo giwinjre maka giwuoyo to giwuoyo dhok achiel. Nikech samucha kodiro weche oko kuchuchu mane kaka koro chama betimre nade barore. Nikech ing'eni kae iwacho ni e chama kae be onge sacred cows to be onge untouchables. Nikech koro gima neno ni nitiere jok minyalo mul to nitie jok mopok tim ang'owa ok nyal mul. Nikech nitiere moko kata barupe moko ntimo osebet ka neno kindiko to onge koko mang'eny mwaneno kaka mar Junet ni otimo ang'owa okelo. Koro manyiso ni mar Junet ni nitiere kaka otimo ang'owa bar nitiere jok mani kode gi jok mabe neno ni gimotimno timo ang'owa ber kabisa. Victor, ing'e ni Junet gi joho